kwae mondo mino bi chenro mari mar Rameny County mondo mago mbaka gi kuma Kisumu County kachiel kod weche moko mathoth. No yie ngisa ne Haron kiluonga ni mondo miya bi achaka doga dugo kendo live chenro mari mar Rameny County tipa chiel kendo Lolwe TV gini en maro Professor Tomo Jenda udi nyakach udi county ma Kisumu ngeni ko biro ka nyaka Rameny County ma Kisumu kachiel to kod gi counties makalu Devolution tiyo no koso tinoa kete kare kae to nikech en ka madoko penjo gi kachiel kod moko mathoth. Prof idinadi adhi ber nyaka chogo kodi mbaka jadong ndalo poko dhi malacha hinya isebedo kidinadi jadong adhi ber Prof gi kamontiri niri Kisumu County dinadi in wodi Kisumu Harun Kisumu County dhi maber. Yes. Da window weche moko matin mag contractors. Yes. Kama ni chudo. To ingeni problem mar central government. Any pesa is released in quarters. Deposits my treasury, my county treasury. Itimo from the central treasury. Dwe ka dwe. Koro miyo samori ogol pesa monego chudgo dueni to madwe manyien poko biro. To kendo central government was take time to release funds to the county. To mano sekelo matatizo kata Kisumu kende to counties moko be. Yes. You can feel a lot of pending bills. Monego beno termbel no chul. To pending bill go samoro jo county nyoni pesa gi poko chulo to pesa ntie. To tabu en mana mamalo kucho ni nitie budget ma county nigo kendo budget tiere paper. To sani koro financial year osechikore. To pesa ma financial mokwongo ok bedo released. Nitie many counties ma bedo like $1 billion Ghana too ok bedo released. Koro jo onego winji understand ni the delay and with the treasury poko release pesa to the county treasury. Mane problem mantiere county. Ng'ato nyalo wacho Prof ni ichalo ng'at mochako gi keto okumba kata defending county ma Kisumu. Okaketo kumba. Mano awacho mana wach payment. Yes. Okawacho weche moko. Yes. Weche moko anyalo ng'iyo weche mag moko makendo mag pur for instance. Professor no single diji. Ne kum tulo mandalo me achiel tire gik moko ma thing 1 to 9 manacho no detimo. Gesa ni rejo moko luongo Kisumu ni Europe. Bottom line teach Prof nyaka sani en karagani infrastructure prof maber. Yes. Nikech Kisumu County sani le kendo it is structured. Kinyo kata ndara kuwuok KCB kinyo piny. Yes. Kiwuok malo hotel Acacia ka inyo piny. Yes. Inyo kiwuok market inyo kodele Kisumu la kinyo piny chomo kumane ngomano cha kutijno piny kichomo kiwuok Ahero. Yes. Kisumu la mano is not in question. So in terms of infrastructure, yes. Prof has scored 100%. Many points. Kisumu County mangi. Yes, Kisumu County also. Sani, of course, we have other developments. Kinyo Katito, that's the townships. Yes. Kinyo other centers, there's some growth. Yes. In terms of infrastructure, as I said, yes, he's done very well. Now, in terms of Jomatindo or yes. small scale traders, yes, money come and issues. Yes. And I think the county government, when they go focus on chiche matindo mabeyo, maji nyalo loke wala. Majomo gol kata ko gol e chuny town ka. Yes. To bedo kama gibede maginyalo yue. Mano kende yo kapani mane kumo chomo wodi. Yes. Nikech infrastructure kelo maber. To kendi bedo gi a supporting you must have the economy. Yes. Must support that infrastructure. The economy one kind small scale traders. Another trader. I've seen Colos some nice kiosks that kidi yo chiro chomo. Yes. Chirombero and the rest of the gold catch ose chiel. Yes. Koronego beni iloso arrangements mokma allow one traders access, limited access to the center. Kata kika ni weekend ema gibiro giloko kamoro ma control to gibiro to ngiepo to jidhi kata keto kamoro ichoro chiro kamoro to mabora ahinya. Ma jotielo be nyalo dhi iloke. Mane kama nitie tabu matin. Jokondele bingeni koro kiloso kondele keto malaya kenya ket kama maginya lose gi moro matin. Mane kufo. Yes. I said infrastructure. Yes. 100%. Yes. Economic backing on these small traders. Yes. Itie tabu kanya matin monego beni loss. Yes. But I think the county yes. will address that. Then
agriculture. Yes. The entire country. Kapok ibiro agriculture jaduong'. Ng'ato penjo ni to yo ma samoro kaneno golo godo jomoko kamoro mondo mi nitere kamoro. Wang'eyo ni lengo mar telo mar Kisumu County ne ber mar mondo mi gilok ngima ji kendo gigol mabede mondo mi ket gik moko magol structured. But king'iye ke chik to kod king'iye ke siasa, be not time yo makare. Kichik sami move ji. It is a requirement in your bed gikamitero. That is the law. Yes. Misel also true. Man, misel also true. Then you move them. Yes, yes. The same way Kidwa moved Islam. If you are improving estates, take on track, then you move them to the improved structures. Yes. So that's how it is done. Mane kwa nekotim. Okay, kept Mondi bus given kamagide because Mano is now violating their rights, the right to housing and those kind of rights of Mano. Yes. Kurumano Mano techik. Omio onigibedi mpangilio malaya makoro ka city manager gubeni ongeni olosi mpangilio mabro neno ni jomo ugol kamoro ter kamoro ber kendo gidhi mbele ngima gi kata gin kamoro kato ter gi chiro ter gi loka ko ter gi yoka chok to koro gini kama gibete. Yes. Kila oso stadium maber olosi to koro ngeni jongeni kata ka gugo ke town kuma gidhi chiro gin kuito to kone gubeni kama bor kendo ma ok ji ok nyal dhi nikech ok bi uso kumeno. Koro magi gik monego bed ni adwa dhi agriculture. Yes, yes. Ng'eni kapka dhi agriculture. King'iyo county revenue, ng'eni the resources ma county biro yodek mopogore. Yes. Ginya kawo loan. Yes. Gi collect gichoko pesa. Yes. Kendo ma central government, the fund which is 15% yes. Mar the national resource ni mochok ni pogo in counties. Then also CDF went here under the CDF Act 2%, so that the seven sub-counties, CDF sub-counties. Okay. Yes. So that is important. Sub-counties. Yes. Yes. CDF is 2.5% of the national revenue distributed to about 117 sub-counties, 7 constituencies. Yes. For a man of the each, whatever, and it's run by the MP through the CDF committee. Constituency. For a CDF, when they complement, yes, teach county. Yes. For me, scorecard. Let me also tell you this. Yes. Scorecard Maro Lagal work, Kisumu West. Yes. Excellent. Can you be team? Yes. Well structured. Yes. Kicking you the structure about Kisumu West. Yes. The specific developments are well structured. Yes. In Anoka you can trace the funds right from 2013. You can give you 2017. You can give more team are very clear. So Market Yomoni Ubeni Konyo County, because county yes. has a heavy budget because their budget, king your budget and what should be done. The budget usually is not enough to perform everything. And that is why these funds yes. are very important. Remember, county, I told you a population of 1.155 million. Yes. Constituencies moko ni biji mangai molo moko. To negobeni things like schools, nursery schools and things like that. Negobeni CDF, igero go school. Igero called county. Yeah, because one is part of best Devolve. Yes. Devolve function, but primary school and upper. Yes. Igero the CDF and the rest. Yes. But nursery, this basic education and Devolve under Schedule 4 yes. of the Constitution. Now yes. Devolve function. Yes. So kineno pesa mochiwo okoromoga. Kore momiyo governor, the county executive must ensure near locations mark the various ministries focus on the areas of strength in my county. And that's why I said agriculture, for instance, the extension services. Yes. Gindik ma nyalo team eyomoro mamiyoji teko ng'eyo mang'eny mag improve farming. Bas koro ka other subsidies boke ma national government timo to koro sugar factories, for instance, ka obedo revive mayudo assistance from the national government. Yes. Koro county nya empower farmers in a way that will improve yields, when they would better profit. Yes. When they get on the factories. The same for Bando and Bella. These are the cereals that are basic, but also they should encourage, they should be able to give people empowerment
encourage horticulture. Ko kun pi mang'eny for instance. Yes. Okaji nyalo irrigate, apply irrigation, or if we are able to tap in the resources of national government. Yes. How do tap in the resources of national, sirikal madung? Yes. Mondo los dams. Yes. Mang'eny, los kuonde minya kete pi. Yes. To ji nyalo pidho gik matindo kaka alode and things manyalo konyo county. Ka nyaka chop sani itelo mar ngire pita nyang'e waneno ka sekta mar pur inyalo wacho ni otimo koso kotimo kalure gi rieko ming'ado gi kindi gik monego beno setimo. Sekta mar pur ing'eni awacho ni nyaka jole yes gi national government. Mana dieri but koro bit mare. Yeah, and factory is what they pay. Yes. Koro okotim pod gi poka gi score inya maber. Yes, yes. Poka gi score. Aneno ka interior some extension services meeting. Hapa the minister can do better. Awuoye wach gi nyana japur ni akora ngi mawacho. Yes. Muroni konero kidhi malo nyakach pok kidhi malo nyakach ka inyalo los wach mar extension services maber. Yes. Mondo los wach dams pi ywaji kuonde kaka raigi ni pi ywaji kinyalo los dams gi malo nyalo konyo mondo kik pi ywaji ma ywaka yweyo gi aeropile ni pi ywagi. Yes. Koro mago inyalo los inya dredge gini maber dredging ang'e timo kuonde moko mondo aero irrigation scheme for example wacho Chal nyalo sono maber nikech ka pi samoro kochekro pi biro dhi kore te. Koro nyaka los a structure manyalo allow irrigation mondo gi revive the scheme. Yes. E yo moro ma ji nya puro chele e yo moro maber kel yuto na japiny mondo ket yuto maber kaka moya irrigation scheme madhi mbele cha. Yes. Kech aero nigi no maduong' onego bed ni jombei kuma yecho ae golo mchele moromo pidho e Kisumu County. Achiegni penji professor ni to bende un yawuot luo ma wigi lew kama iri gi paro maler giki be uturu kod jotendwa be samoro bedo penji governors ma be ugo ni kada na simo kende ni oyo prof oyo Zakari Obado oyo Cornel Rasanga oyo Chila Usitina Witi wangadem ka ikairi be upedo penji pro we record yes moko governors and governors Nyanza kausi kwa koro yes samoro we record and governor Mama Bay client yes Obado the client yes Professor Bange koro samoro we record yes gomba kani kama inyo wananchi nka samoro miuru kae kanyalo kono to kaka Kisumu tingeni joma ywaka ahinya gi contractors. Yes. Jomogede motimo projects maga joma ywaka prof Kisumu ji ywake jahala mano gole chuny boma ywak okono konyal nyocha ka jo rech no ywaka iri kondele prof jopur niang okang'e kod ywak kod no kiywage gi ywak janam ywak e Kisumu County karika iri gama tiyo kod agendara ywak prof ngeni aru ngeni Kibo Sugar. Yes. Dire the client mana yalo case manager ka local manager dwalo factory. Yes. Ne wacho ni wang'eyo ni kiloro factory nikech pollution to solve the problem. Solve the problem mondo factory timo non de mujiti. Yes. Wani mana yalo case malo case Supreme Court. Case no high court ka high court no ngado mondo go factory. Yes. Bas bireno biro watimo case court of appeal and Supreme Court. Yes. Ma loke atimo case ngora. Yes. Jaji nyenye ati. Ma loke case ne bili. Yes. Nikech factories anema wanige Nyanza ka. Nikech mulu wa factories. Yes. Inyeni kikomi nek form a base my important Nyanza ka. To nikejine pidho palm ndalo cha. So agriculture will of necessity support industry. Sanieri at the border mara was interior factories mang'eny. Yes. Interior mara cement mara yo kelo kanyero. Ndiko ji. Do apeke panin krejo county. Yes. Don't ndiko ji kejen giko mara was. Erige border. One gi moro ni sugar factory. Mapod tiyo to nego beni tiyo maber to tiyo maber ahinya. Because then Northwest Kenya. West Kenya be omonian. Gin gi a receiving point awasi. To one gi factory mar Kibo Sugar. Yes. Factory achiel ku factories modong sani. Maloso pi to loso sukari. Yes.
to loso sanitizer magimiyo ji mosekonyo ji ahinya Kisumu ka kendo miyo onego bendi wa support factories gimiyo subsidy olos ne gindeche maber anwa make kar kanyeri nikech director marangisa ni nyaka tiek telo mokongo mar cheo ni weche pod thoth malich mokalo ng'ato biro konyi to account assembly ma Kisumu inene nade un kaka jolony wuot lo bende osetimo maber ne jopiny county assemblies mawa generally e goyo kendo koda mibadhi e counties mawa 2022 kadhi mbele Professor Tom Ojienda ni kan kanye boda mar Nyakash Sondu nitire Kericho kusonge niseloso radio mapinyo tuk jaduok nekidogi watu watindire TV karkairi live chendo mari mar Rameny County nyinga and Haron Utino Machigitilo mari mar chelo mari mar Rameny County kochopo sa ma igo torch nyaka wamanye wotlo kachielo kod nyido mapach gi lewo mondo migi bi kendo ging'e na telo mawa osetiyo e yo makare koso kosetiyo yo makare geto marwa okeni wagore kod jasiasa mora mora kata kamano wagol itgi odok to kendo wang'is japiny gige kuma osetem ko wacha dir maduk Prof, awe samana ngadi samani lero berniri maruche gi kib mag factories mawa tera pini moro machielo bende kapod lero kanyero in 1 minute time bende counties mawa makalu nitiere kod gima kizungu the potential mar loko ngima oganda kitiyo gi devolution niri Harold, there's a huge potential and we talk about counties makalu yes resources mawangu chaka Goma Bay for instance Homa Bay Lake Victoria has huge potential. The beaches are beautiful. Can governor focus on, for instance, just fishing as a resource, and the county will take control to just focus on improving that industry, and also tourism. Can governor focus now, or people are encouraged to have hotels in Homa Bay County? Yes. And that you can do through infrastructure. Lots of infrastructure are there. Homa Bay County will grow. Homa Bay County has very beautiful tourist resources, for instance. They have hot water points, geysers. Yes. They have a park, Wuma, and those other resources. It's a rich county. You come to Migori. Migori has mines. In fact, if the county focuses on improving the resources, agriculture in Migori has so much sugar. It has huge potential in agriculture. Again, as I said, if those ones ongima bear, tongima mari nyalo loko gimoganda. Ke jopur bro tero niya, yes. Ibo chulgi, gibro puro gino kendo gibro tero. Ntie sukari industry in Migori. In Transmara Bashis at the border. Kendo farmers bro tero niya kumere. Kidogo Kisumu. Yes. Kisumu be nigi factories and capacities many. Sanieri infrastructure kako the one gi interpass makoilo of agriculture one gi Awasi which has continued to grow. Moroni factory, Chemeli factory, Oktima Bear, they operate at under capacity, in huge potential. Of course, national government can negotiate and improve those factories or inject some money. I'm sure Moroni Chemeli would work even better. Yeah. So that would lead to farming. Yes. Farmers then would be paid, would be encouraged to do sugarcane and would be paid. So what we need to do also is improve that road. And when the contract knows it, you Mamboleo, yes, Mamboleo, Yoma Mamboleo, Man will improve lives. Yes, will improve access, and I can tell you, when the sugarcane farmer is able to
deliver his cane to the factory with good infrastructure. Yes. Kata mana rates mabedo charge go low. They reduce dipping maber. Kendo ji yudo ka koro jopur bro dhi mbele maber ka ng'eni niang' ok bi puro to kethore. Nikech sani eri itimo nang'o ka gipuro gitere collection point the West Kenya biro kawo. They have no choice, but whatever pesa moro michulo achula, ibro kawo nikech gino magitere neno. Prof, nyaka ng'adi nikech weche thoth mokalo manyaka iwuoye jaduong'. Gik mwacho gite igni 10 bang' devolution chakore gwenge makalu scale mar 0 nyaka 9 wan kar kanya. I think one a beach. Wantiere abich kokete ratil mar 0 nyaka 10 mano kanyo ka devolution oseloso piny luo ka kachiel kod gitelo nero ma devolution nyaka noyudo katibu manyien dwene ero mano higa 2010 e thuolo mano osekalo chien mago kwechega mago weche miwacho kod okil kama loko wuod nyaka achut Kisumu County Professor Tom Ojienda unyisa ni Haron seche moko chunaga mondo migi los koda gi governors ma wane ng'ado rieko kendo nyiso gi mano manyiso ni chal ka gima pek kata gima zone the burden mar jopiny nitiere e chunygi mane momiyo nyaka gibi chiro niri mondo migi go mbaka kod jopiny live e Rameny County. Prof, kwale ka gima watieko ka ing'iyo county assemblies mawa mola chuto kalure koda ka gi ng'eyo mari mar counties gi nyaka biena abwa kele cheno niri e gombaka e Bigori County kichomo tir Homabay County kichomo tir Siaya kichomo tir moloka wanywande kade cheniri to kapoko biro atim manero county assemblies mawa bosetiyo dakika ariyo we check Migori has had a problem. Yes. County assembly saying a little fight between the speaker the deputy speaker. Neno kaka negi yuare weche mang'eny okay impeachment and those kind of sani pod giware gite ber giyo mang'eny magolo Homabay the same. Elizabeth has had issues. The clerk who is my client Kaudo was removed Koro court kendo tamo gino ginyandi komoro is a problem you are county no setiyo maber weche gi kata ka nogol Kisumu nogolo speaker Nyanza angeni clerk ma Kisumu no kel ng'ama nyien clerk ma Kisumu setiyo maber. Yes. Owen Ajoka worked with you. If you watch me a lawyer. I think no denika donga and it was a team of bear. Yes. Kora hapa ni county kai clerk maber. Yes. To speaker beber to win already the members. To county the maber. Kiki loka yomo no golo nyango law. Yes. Then ni county assembly nedwani mondo they approve certain funds. Hapa ni nini car funds ka ward funds and those other funds that go in nyaki winjiri nyaki understand MCAs because gina elected ka okiwinjo to gibro. Yes. Mane kakobet so the role of the county assembly teach county assembly and ng'iyo ni pesa o pes mabire county ober kegine magitimu vote at the county assembly on expenditure. Sasa moko wacho ni gininde tana chiel gi sirikal otanyarwa senator ma Kisumu County so bilo kati ni county assembly ma Kisumu oninde gi sirikal tana chiel. No ni county nyaka empower MCAs nyaka empower. Yes. Auto kunya wacho ni gininde kanya chiel gi excellency nyongo ke nyaka gi promote kendo tinyo nyaka beni gi penjo to kendo gi promote county mondo nyongo ti to professor sitting over as I say on a number of fronts. Because Kisumu is better. Mano nyaka wachi. I mean another because curfew deal. Yes. Lakini there is some improvement mineno. Koro county assembly kone go lose role mare oversight. Kendo ko ket dem fuko to fair. Onego beni gin that ability mondo gi oversight gi to pesa nyuti kanyo. To project ni wa prioritize na. To ka wan gi 7 sub counties. East, West, Kisumu West, Nyakach, Nyando, yes. Seme, Gig Central. Yes. How will resources be allocated to projects mage be so that you don't focus pesa time as particular department in one sub-county. Assembly so the allotment is fairly done. My county government go kill that after budget. Tingini ma dikanye. Kai no talent services. Tingini and Seme. Yes. And Nyakach. Yes. And Kisumu West. Yes. Kaulago. And East Kashakil. And Central Kauda. So you know how it works. And of course Nyakach. Kaduma muda uchope dala wema. That is how it should be done. No mane kama wacho nitire mume uta yuakni. Yes. Ita ngomio
a few things they cut off. To mano nego beni loso. Penjo mar kato wuoyo. Be iparo ni MCS gi kata mana county assemblies makalu nyalo golo governor moro makalu moko tiyo marach gi pesa koso wuoyo? They can. Ginyalo golo. Okay. I think the last time nentiere weche mang'eny mane negichando rango negichando. Yes. Ukiwa negichando kabisa ndalo cha. Tang'eni assembly matiyo gi sheria nyalo golo governor. Prof, kama wuotho oko jiwacho ni incoming senator wa Kisumu County ka penja sepenji gimire diriyo mokalo chien around kikwelo sane wawe mbele point blank imanyo Kisumu goso kimanyo around 2022 pod bor to wapro mino kakwa dhi mbele kuno ero sani eri wang'ima ni ji bedo registered mang'eny wayud voter basket of bed mbele mondo wadhi mbele to ka outa oamua nochung' ora ochung' governor kako dwa chung' to okane gima rach outa Busipa wanyalo mana tiyo nikech ambe aja piny mang'eny aja Nyakach adak Nyando adak Muhoroni Kisumu Sando ka badak Milimani koro an adak counties ang'wen to kaponi okomanyo piny ka uto kobiro mwale governor kodok senate be wabro neno kaka biro. Okay. To jopiny ok mayero ji. Jopiny mayero ji. Okay. Koro bed mos man. Tira to governor machal nadi ma Kisumu dwaro 2022 and beyond. Hapa ni nyakwangi ke mingine governor kaka koro lo yero baba ni. Nyakwangi kama chunye ntiere. Yero to bro beto nyakwangi kama chunye ntiere be. Hapa ni tich mochakore onego dhi mbele kaka nene. Okay, ang'ama na literature bet na temo matin tich mochakore nyaka dhi mbele en giminyalo ng'i koro mier kuma thoth mokalo Professor Tom Ojenda live chenro mari mar Rameny and Prof thuolo tamakul dakika dek kende mondo tieki weche thoth wachni ri mar boda mar Sondo entiere kod mane gima ne wache nyakalondo ma piny no tuk de duong kachiel kod moko mathoth maseche moko na nyalo gombo ne wang'e Kisumu to kod wach mar COVID-19 okang'e ni watim nang'o shortest time manyalore Kisondo nitiere e Kisumu County konsitere Kericho County. Sondo oseyal mang'eny mani ng'e maber to Sondo boda mare nolok sani dhaw mantie ne Sondo nolok boda mare in violation of the law nikech boundary okiloki unless IBC oloko boundary and nitie sheria mawacho maber under Article 89 of the Constitution ma create IBC ni en gi power mana maloko boundary ka nitie processes moko molu ka ong'i kaka jogo osedak ka openji to gidwa bedo county mane yo mane to above all ndalo mane county government act obiro mane devolution obiro mane opog 47 counties boundary manoluw no ero is the correct boundary mar Kisumu County gi Kericho County manoketo Sondo kon mane manoketo Sondo kor en obare en diere en piny ne ntiere the border map en menoko biro map yes. But the map duoko most of Sondo back to onyalo bedo atama aladi kama onyalo bedo atama aladi in terms of percentage can talk about 60-40 no 70-30 yes. 30 manikocha 70 yes. A permanent solution because Haron was many boundaries more based on Guinea-Machon yes. but not on the boundary plan of many problem kwa hivyo viga kama seno kana loki mau Kisumu kaidi nikech saja do malo jogo beko doro chama gi Muhoroni yes Nandi County na tubuko je do solution manyaka chien en mane wach war boda court kosuke siasa no ntire the County Government Relations Act yes. The Intergovernmental Relations Act mawacho at section 6 ntire processes yes ntie committee ma established matimo ke committee moro maloso yes gigreko mar under Intergovernmental Relations Act the framework mar sheria of the court en mana mogik kao gik ni koro onge winjruok
under the Intergovernmental Relations Act to weka koro gi court. Bang' neni to penjo ni to yawuot luo machalo kodi ni kama eri ka penjo dhi mbele ubiro bedo ka pod wuoyo oko mar telo koso bedo kuwuoyo ei telo? Doneno ka wuoyo e telo okwane e telo watemo achaka doga penje kendo wach temo penje kendo wach mar 2022 e yo mopogore to nyisa ne Haron wantiere ei telo live chedo mari mar Rameny County king'iyo kamera nitere gimoko wacho ni migombo wacho. Aaron, anyalo mana wacho kama ni Gavana Nyong'o osetemo loso Kisumu to nego otemo loyo kaka otemo mondo ngima mar joma ni piny joloko o johala be olos tike moko ma ji nyalo loko e ohala maber mondo ngima gi odhi mbele mondo gikonyre. Mar ariyo wach pur gi wach factories bonego ng'i mondo jomodak e town ka be oyud kuma gitiye. Ing'eni ka factory ogore piny to ji tije kethore, yo miyudogo pesa lal, to kendo COVID-19 bencho yugi kabisa ma ji owito tije kabisa. Koro miyo johala matindo nego kony mondo jol mondo gidog kaka ne gibet kapok tuoni obiro. Erokamano. Wachopo giko mar chenro mari mar Rameny County chako do watime kendo chieng' machielo riti ma kawuono ni jedido tema no micheni di obedo kare kochakore wendo na Professor Tomo Jenda wuod Nyakato di Kisumu County kachiel koda ka senior producer Zeru Babel to kod nyadendi Joyce Oduor. Erokamano ahinya kuom neno chenro mari mar Rameny County. King'e ni chieng' machielo abiro kelo ng'a mane omiyo kinyal mulo remote mari kata dichiel nikech kairi emikelo jotelo makaluo wacho pachgi ma onge luoro nikech openjo penjo motamo jomoko penjo chilo maber nyinga en Haron Otieno Prof. Erokamano.